Nyikwa Ramogi wamor nukete Ramogi TV ka India geno rio maber Nairobi ka wantie koyo to ngich marach kata neno wabano bad sati kama en mana keto kor wan chenro mang'eny mondo nyiso ka ni weche manyien anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach deno Ombija taya nyakwar guoko cha pesa wach moro notimore ka ni nyoro ni piedho jo matlaro kom mar Kenya jalop mar jalar kom piny Kenya mane ke baka mobrogo gokil makawuono iluonge ni Professor Mikai Akech en okil mabrogo no mbaka obro nyiso ni to jogo notimo nang'o nyoro seche mane wadhi mbele gi chenro mar piedho jogo mar gi jolop jolar kom mar telo mar Kenya ibedo er winjo kaka ni paro at Citizen TV at Ramogi TVKE at Trevor Ombija mane kaka inyalo yudo e video 3-3-9 mano binyalo orno ujumbe moro machuok inyiso kama intie gi nyingi gi kaka iparo no dhi nade nyoro mane mbaka mobro goyo lakini sani wachaka ne gi weche manyien. Maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. En resruok ne oganda jo Kenya bang' piny owacho landa yanga fuong'ruok e nengo mar mogo. Duol mar IBC okwedo ng'eto mar doho mar dwaro ni Ruben Kigame rwake listi jolar kom tend Kenya. In Brazil, koro ng'eni tom onge. Ine tom modong, to ine min Brazil modong. Idako to dichuo e dalaka. Gikone oiki ringre Tom Kwach manyocho gole bur kunyo ma Bimbo bang' loyi me kuom dweche 7. Machiegni nyikwa Ramogi jaloko marwa en Winnie Adoyo nyar Kanyada. Koro jalop jalar kom tend piny Kenya men giotiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua oduoko kisera mar manyo ombulu e kaunti mar Kirinyaga. Karua notiyo kod thuolo no e kwero mokalo mibadhi masani kuro goyo tache pacho kae ndiko singo ni sirkanda Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro keto sinani e kedo kod mibadhi e pacho kae ndi mar neno ni omenda oduoki e lweto ganda jo Kenya. Lidio Keo ni giler mar wachni. Jalup jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua odoke gwenge ma Masawa e Serombulu ne ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Karua wacho ni weche oselokore alwora mar God Kenya nyaka ne Raila Odinga yiere kaka jalupne kabinde otajo Odinga kaka jago majakedo ne ratiro mar oganda jo Kenya. Ukiona mtu akichukua Martha kama running mate ujue nia yake ni nzuri. Ni mtu tushafanya kazi na yeye hata kampeni si mnaona tunafanya tu poa. Si kama wengine wako na uoga wa kuwa pamoja. Karua noromo kod jotend ute lamo mamine manolamo ne gweth makende seche bende koro dhi nyime gi Serombulu ka koro piny Kenya ochimo yiero maduong' madwe mar 8. No to a deputy president of this Kenya. She has listened to her calling and she is working for her calling so that if God will give her victory, she will say, I followed my calling. Mahali mama ako, nyumba yote na familia yote iko. Kwa hivyo hata wazee wenu utawakumbusha. Wasifikirie hii mambo ya mama ni ya wamama peke yao. Nimewaomba wawe ambassadors wa kuuliza kura kila mahali. Bendeno kwa oganda jo Kenya mondo timi yiero makare debe ko wacho ne gier jotelo majoratiro kendo mago machin mibadhi poko mieno e pachuka. Watu wenye uadilifu, watu ambao wanaweza aminika, watu wako na heshima, na ukiwa na heshima na watu utaheshimu mali yao. Bango yo siase county Makirinyaga igeno ni Karua biro timo limbe county Manyeri chieng' tich ang'wen. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kwa dhimbele ni oganda kuro dhi chako yudo fuong'ruok e nengo mar mok kuon bang' piny owacho winjore kod kembe marego mogo mondo us kilo 2 mar mogo e nengo mar siling 100. Romo ma osebedo ka dhi nyime e kind joreg mogo kod migawo mar pur koro ne ochopo e kar log tich mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kama winjruok makamano ne obetie. Edwin Okoth miyo waler mar wachni.
Twak e kind jotend piny owacho kod johala ma uso mok kuon gikone to koro kelo fungruok e ng'wenyo kuon ma jopiny osebet karito. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mane oromo kod weg kembe marego mogo ma pacho ka ne olando ni ofuko mar mok kuon mar kilo 2 koro idhi chak us kuom Sh100. The railway development levy on all imported maize shall stand suspended. Number 2, the import declaration fee IDF on all imported maize is also hereby suspended. Number 3, maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. Uhuru ne owacho ni ka opogore kod osuru mane ogol e wi oduma mawuok e pinje maoko, piny owacho koro medo golo osuru moko 2. Achiel ma ong'ere kaka Railway Development Levy kod mano ma iluongo ni Import Declaration Fee ma bende koro ok bi juoge wi oduma. Ma koro tiende ni nengo mar mogo dhi chako lwar ma ok olewo kata matin. Jatend piny bende ne oseyo josiasa ma osebet ka tiyo kod medruok e nengo mar mogo kaka yo mar manyo ombulu ka gisingo ne oganda ni gine ma gibiro kelo konyruok ka gikawo telo. It is so unfortunate but shocking that we have the audacity to politicize the misery of the most vulnerable in our society. To politicize the pain of the vulnerable without offering solutions is to mock the lifestyle of the same people that you seek to vote for you. Okang' mar medo golo osuru e wi oduma koro en yo achiel ma okaw kod piny owacho ka oriwore kod mano ma piny owacho osebet ka chano mar chuogo aguch omenda makende ma ibiro tigo e chulo jous mogo ka giduoko nengo mok kuon piny. Ofuko mar kilo 1 mar mok kuon ma sani uso Sh100 koro idhi us kuom Sh52, ka mar kilo 5 ma sani en Sh115 e duka koro idhi chak us kuom Sh250. Weg kembego ma osebet ka oniano ni nyaka piny owacho singnegi yo ma ibiro chulgigo kapok giduoko nengo mogo piny. Bende gikone to koro ne osiro winjruok no bang' bedo kod twak gi jatend piny. Serikali imetukalisha kwa muda wa siku 4-5 hivi kuangalia suluhu ya kutafuta kushukisha bei ya chakula muhimu zaidi hapa kwetu. Na tukakaa pamoja kwa siku zote hizi na tukakubaliana sote. Millers wote wako hapa. Kenya hii ina millers karibu 150 mpaka 200 ambao kwamba wanafanya kazi ya kusagisha. Lakini vyama vao viko hapa ambao kwamba wamekuwa represented na kukubaliana kwamba tufanye jambo hili pamoja. Na tuomba Mungu kama alivyosema Bwana Rais, Mungu atatubariki ndani yake. Fuong'ruok e nengo mar mogo koro dhi nyime nyaka chieng' gol lendo moro kendo. Okang' manenore ni geto lwar e nengo mar oduma mabiro neno ka moko kuom gwenge ochako golo oduma e puothe chakore dwe mar 8. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Wadogane weche mag siasa ni jalup jatend piny Kenya William Ruto ne omedo soko wang' piny owacho mar Jubilee ma okoni okodeo midhiero mar jo Kenya e wi garama mar ngima. Ruto ne olose dho wadh nam chumbi nowacho ni mwandu ma jo piny tiyo godo ahinya nyaka keti nengo ma ok ni malo. Ruto ne olimo Kilifi kod Taita Taveta e kisera mar ombulu. Jatelo mamoko manoriwo gavana ma Kilifi Amason Kingi bende nokoni pek mar ngima pod hinyo jo Kenya kata odoko ni piny owacho oduoko chien nengo mar mogo. Walikuwa watu 13,000 lakini leo na kura ya seneta na mama ule mwingine hapo. Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuanza na kupunguza gharama ya chakula. Njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima ili aweze kuzalisha chakula kingi.
na njia ya kumsaidia mkulima ni kumpunguzia pembejeo, kupunguza gharama ya mbolea, kupunguza gharama ya mbegu, kumpatia maji ya irrigation, ndio kila mkulima azalishe chakula, tuondoe aibu ya njaa na kila Mkenya aweze kulisha familia yake, ndio tuwe na taifa ambayo kila Mkenya anajivunia. Hali ya maisha ni ngumu, hata wakashukisha bei ya unga, ya mafuta bado iko juu, si ndio? Bei ya mafuta iko juu, bei ya mbolea, bei ya nauli. Duol matayo yiero e pacho kaendi men IBC okwedo ng'eto mar doho mar dwaro ni Ruben Kigame ket nyinge e listi mar jolar kom piny Kenya. IBC ywak ni chenro makamano biro kelo pek e chenro mar yiero kendo dwaro mok tin milion 900 mondo losi. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Duol mar IBC omako chung' mare ni ok nyal medo nying jachung' machielo e listi mar jolar kom 10 piny Kenya. Okang' makama ochuno duolno mondo mi ochwal ng'ur mar kwedo ng'eto mar doho manyocha ong'ado ni IBC ochiw thuolo ne Ruben Kigame olar komno. Duolno wacho ni Kigame ne orem chopo kare dwaro mag chik mondo mi opuodhe kaka jachung'. Motelo ne ma jakom mar IBC Wafula Chebukati nyori kosewacho ni nyogi rito mondo Kigame ochop e nyimgi bang' ng'etono mar doho. The court has made a judgment. We respect the judgment of the court, and if he presents himself, we shall listen to him. Mak mana ni sani koro chalo maduolno ok nyal dok chien kaluwore gi pek manenore kadipo ni giketo nying Ruben Kigame e listi mar jolar kom 10 piny Kenya. IBC ywak ni pek manyalo bedo e chuno nying Ruben Kigame listino oriwo koda kaloso chapa manyien mag otese mag ombulu kendo tiyo kod omenda mathoth ma ok tin ne shillings milion 971 e timo lokruok makamago. IBC wacho ni pek nitiere e chapo kendo oboke mar piny owacho. IBC kokalo kuom jakom mare Wafula Chebukati wacho ni ndalo 19 ma odong' ok rom chopo kare lokruok mag rwako Ruben Kigame e ng'we laro kom 10 piny Kenya. IBC nyocho seketo nyinge ji 4 kaka mago madhi laro komno maduong' ka mago riwo Raila Odinga mar ODM, William Ruto mar UDA, George Wajakoya mar Roots Party kod David Mwaure mar Agano Party. Ruben Kigame bende nyocho seloso ka wacho ni weye oko mar listino nyiso ni doho nyalo biro wito oko duoko mar yiero maduong'. Itakuwa ni makosa makubwa ikiwa IBC haitaniweka kwenye ballot kwa sababu inaweza kusababisha tena kurudiwa kwa uchaguzi, na hatutaki kurudiwa kwa uchaguzi. IBC kokalo kuom jakom mare Wafula Chebukati omedo jiwo jo Kenya ni okenge mag-gi ok gin mag kwedo jochung' e yo mora mora. Simpros Okinda, Ramogi TV. Gwenyruok mar paro, piem mar rieko kod pimruok oteku mar siasa ne onene twak manyo kelo kanyakla jolup jolar kom jatend piny Kenya. Twak makamano ne en mar piedho jo siasa go mondo winj chenro magin godo ne jo Kenya. To bende ne twagno odhi makare. Chris Owino lero no wachni. Oganda jo Kenya ne orito gi liyo twak e kind jolup jolar kom tend piny Martha Karua kod Rigathi Gachagua otieno manyoro. Jotelo ariyo go ne otiyo kod thuolo makamano mar lero ne jopiny ajenda margi, kata kamano ne gikawo chung' motegno e yo maber mar tieko mibadhi e pacho kae. Twak ne omoki ayanga ka Martha Karua ne olero ni e bwo telo mar Azimio la Umoja buche mag mibadhi idhi winj kendo ng'ad kuom thuolo mar dweche 6. An Azimio government will have a policy position that graft cases and all serious crime should be investigated and prosecuted within a given time, within 6 months to be specific. Kata kamano, Gachagua to ne oramo ne mibadhi inyalo mana bitieke pacho kae kuom miyo migepe mochung' ne kedo kod mibadhi thuolo ma tayo tijegi ma onge donjruok kodgi. Our plan is to allow independent institutions that fight corruption to be really and truly independent by giving them that freedom and giving them resources and financial autonomy so that they receive instructions from nobody.
Ewi ywarok mosebedo e kind jatend piny Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto, Gachagua ne oramo ni piny owacho mar Kenya Kwanza dhi keto mahinoge duto e konyo jopiny to ok ywarok e kindgi. We have no time to quarrel or disagree. We are inheriting a dilapidated country, a country that is on knees economically, a country that is facing an economic shutdown. We have no time for sideshows. Kata kamano, Karua ne olero ni yo maber matieko midhiero makamano en neno ni jalup jatend piny omiyo jatende luor. It is not that we need to amend to prescribe the relationship between the president and a deputy president. It is that we need to change our behavior, differ with respect, maintain deference for people who are above us, that even when you differ, the way you address them is in a way that tomorrow you can be able to once again sit and work together. Gachagua bende ne oyango ni poni Kenya Kwanza oloso piny owacho mabiro gidhi chugo duol moyiedhi mar nono apisas mag piny owacho mar Uhuru Kenyatta kaachiel gi anyuola mar Uhuru mane otiyo marach kod apisi margi e yudo mwandu. Anybody who is involved in state capture and conflict of interest will be held to account. I am saying this is state capture. I have given you an example. You will feel for yourself what needs to happen. Kata kamano jalonye weche mag siasa Dr. Joseph Obosi owacho ni okang' makamano nyalo mayo Ruto ombulu mag masawa. Koro kinyal okaren adier ni kar nyieni dhi hinyo wuodwa. To jok machiemo kucho nikech wuodgi ni ng'eny. Koro mondo mi wakony wuodwa monyokonyo waketo kama wantiere ni nyaka wapar nyadiriyo. Koro gino kuom weche ariyogo, achiel nyok giwacho ni tang'o ma gidhi miyo joka, gi mar ariyo mar dhi tweyo Kenyatta. Mago weche ariyo moromo mayo Kenya Kwanza kora e piny mar masawa katero kamachielo ya penjo maduong' en ni bende twak manyoro ne omulo midhiero ma oganda jo Kenya kalo e kinde gi koso. Gima jo piny dwa ng'eyo sani en kaka pek mar ngima nyalo dok piny. To ne okaneno jal mane olero maber nikech ing'eni UDA osebet ka wacho ni gibiro keto kia $5 billion mar konyo jo hustlers kuma gidhi gole pesa ni podok giwacho. Martha no temo nikech no wacho ni bang' jumbe adek ka gikawo loch gibiro neno ni omenda ma Azimio wacho miluongo ni mar social funds ya osechak mi jo Kenya modhier ma kwan wacho ni gin $2 million. Chris Owino, Ramogi TV. Aya, mane ka modhi yuyo moro mochuo kwodugo ka endito Professor Migai Akech men okil bro biro go kodwa mbaka e wach mar jolup jolar kom mar jatend piny Kenya ni to odhi nang'o twagno no dhi nade mane mbaka modo winjo imbo bro yiri mondo igo simu moko achiel ariyo kama endi winjane ni neno ni ng'amo yombo e twak manyoro no kapok odonje mar jogo malaro kom wuod men tarik 26 dwe ma wantiere ni kik idhi mabor ahinya. Ni kapok watho nitiere gigi ma anadwa nang'isi nikech ka ok ang'isi to chunya ok bi yweyo maber. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipendagi baridi, lazima usinunulie duvet.
Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanadhaminiwa. Nyumbani ni upendo. Usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile. Hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu. Ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini. Nyumbani ni ujuzi wetu. Nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Millicent Adhiambo, Kaan Kisumu, Ma Ramogi TV. Ero kamana hinya nyikwa Ramogi TV kaende koro wachaka ne mbaka mono pimunu cha ndi Professor Migai Akech men okil ni kodwa ka ero kamana hinya. Ero kamana hinya Trevor. Koro miwa ne pachi mokuongo yuarok mano wuok nyoro e kind jalup jalar kom tend piny Kenya. Ng'ama no yombo kineno mbaka mano timore nyoro. Okanyalo wacho ni nitie ng'ama no yombo. Aneno ka gidhi maber ahinya ji ariyo go eko. To kineno kaka ne giwacho ng'eni party ka party biro gi position ne. Koro ilonge ni Gachagua gi Karua. Anno ka jogi noiko gi maber ahinya. Kendo ne gibiro ka giikore kabisa. To koro ng'eni katiba wuon namba 147 kata article 147(2) okolero tij jalup jatelo maler. To mane jomoko wacho ni mane umiyo sikelo yuaruok kind Ruto to gi Kenyatta masani. Shida ni katiba ka koso shida ten mana tembe mar ng'ato. Okane ka shida ntiere katiba. Ineno gima timore. Siasa en ga kamano. Samoro ng'ato biro nyalo bedo ni en gi pek kaka jalup president ma Ruto. En ng'ama ni gi pek, en gi jopiny mang'eny ahinya ma supporte. To koro ka in gi ng'at ma kamano jalupni man gi pek kamano, ok imbe nyaka imbe mana luor. Tembe obro neno mana ni ambe abiro gi joga, nyaka imbe mana thuolo mondo akonyi telo ne piny. Ok inyal bedo abeda ni jalupni ni ng'ama nigi pek kamano, ok inyal bedo ni en jalup ma otimo mana gimidwaro. Koro okane katabu ntiere katiba, en mana ni siasa kaka igoye, ji nyaka winjre. To chal ni winjruok notamore. Nitie gimoro miluongo ga ni iluongo ni party ka party kadonjo ka party ariyo riwore to gibiro gi miluongo ni coalition agreement. Koro ei coalition agreement no ema nyaka ji winjre ni telo ni piny ni wadani mondo watel ni kama. In ibro kawo bathe ka, ana bro kawo bathe ka. Kaka wabro sudo. To gima neno ka notimore kanyo en bang' winjruok no e coalition agreement kethruok no dhi obed. To kinyal bedo ni ng'at man gi pek kaka deputy president ma Ruto nigi pek ni. Ok onyal beda ng'at ma bro ling e toke.
Koro okapani tabu ntiere katiba. Ng'eni katiba be ok nyal miyi gimoro amora. Yeah. Gik moko nyaka be wawe ni siasa ema bro nyiso kaka dhi. To prof kati wacho ni katiba ok nigi shida. Ing'eni katiba namba 147 mawacho no. Ne ok oparo ni samoro inyalo biro yudo jatelo moro marori makata tich monego bed omiyi no ok odwa miyi. Ko kamano tido jalop makata tich momiye be ok odwa timo. Katiba ne ok oneno mano nikech katiba ok olero ni jalop jatend Kenya onego bed ni timo 1 2 3 4. Koro nyiso ni ka jatelo tamore ni ok omiyi tich to koro in ywe office. To mano to timorega. To kaka nyisi tabu ok ni katiba. Katiba ng'eni ena chik ok nyal para gimoro amora manyalo timore. Sama indiko chik ok nyal ng'eyo ni higni 10 mabiro kata higni 20 mabiro gini biro timore kama. Koro nyaka ibede gi thuolo moro ma iwene dhano kaka siasa iwene dhano ni siasa en gima dwaro winjruok. Ok nyal ka winjruok onge to koro biro bedo matek. Emomiyo ber ka parties madonjo e telo nyaka winje ni wabro timo kama, ka wan gi tabu wabro loso kama. Gima paro ni notimore ka eni e winjruok gi gino gima ne gindike e winjruok no nyaka beni noko wacho ni ka wan gi tabu mani tabu mantiere. To koro ing'eni gimoro kamoro nyaka bede gi puonjruok en sani ni ka gimoro kamano timore kendo to koro wang'eni wabro ndike piny mondo kwa winjre. To be aneno kaka ji ariyo makoro manyo kom maduong' aneno ka gikawo jok ma gineno ni jogi ok nigi pek ahinya king'iyo kaka gin gi jopiny, ok gin gi pek ahinya, koro ok gibichanda. Ok giminyisa ni jowa ema wacho kama, piny ema onyisa ni atim kama. Koro ka in gi ng'at ma kamano ero, kisungu iluongo ni assistant. Ok ng'ama nigi pek machalo kodi, koro bedo ka kisungu iluongo ni co-principal, to bo chandi. Koro aneno ka giyiero jok ma gineno ni jogi to kang'iyo kaka gin gi joma luwogi e piny ka ok ane ka gin gi joma pek ahinya. Jakenya kwanza ma en Rigathi Gachagua nokuo ni mano gimokelo ma ywaruok e kind William Ruto gi Uhuru Kenyatta en gimoluongo ni inferiority complex. Luoro moro kata chich moro ni ng'ato jalopna ni nigi oteku maloya, koro we ang'i kaka nyalo diye piny mondo kik ochung' malo. In mano be kaka inene? Ok, kaka ing'eni gine ma gin kode gine ma ginyalo ng'eyo ni ng'ani to oluoro owadgi. Gine ma ginyalo neno. Koro emomiyo ka giseneno chon to giwacho ni gini ber mano ka winjore chon. Ng'eni winjruok chon koro biro miyo ok wabed gi tabu bang'e. Okay. To wach mar mibadhi bende nowuok ka endi seche mane gigo mbaka ni nyoro. Nitiere in kaka jalony mar weche mag chike. Joka Kenya Kwanza nikoni gini dwaro ni los migawo moko. Mati 1 2 3 mabro ng'iyo ni to mibadhi ni wuon siye to wuok kanye. To jo Azimio wacho ni migepe mantiere sani gi oromo. Onego migi mana ni weche mag mibadhi nyakutie kwach ni doho gi dweche 6 mane manyalo tiyo ne jo Kenya nikech mibadhi ni ten wach malich. Mibadhi to wach malich wacho kare. To kendo ayie gima nawinjo kama Thakarua wacho ni gini ok dwa ni pod wakete migawo moro ni pod bro kawo higni moko 2 3 ni pod giwacho ni gini nobet kama wadawinjo ni kane wan gi scandal mar kia oduma mar dama kimororo notimore nade, mago bro kawo ndalo mang'eny. Kaeti ng'eni gige migawo go wasebedo kod gi mang'eny ahinya e pinywa nie, onge kuma gidhiega. Koro mano ok bibedo chandruok maber. Chandruok maber en wacho ni tabu mwan go en ka wan ga gi cases mag mibadhi gi giyware ahinya e court. Higni rumo to onge gima timore. Koro dine bed maber ka watieko gi piyo. Ka ng'ato donjo ni itieko piyo, iterie court ng'ado bura piyo, to wachno rumo kamano. Kidhie ka giwacho ni ichul pesa kata giwacho ni idhie jela,
idhi e jela. Un kaka wakinde gi joma osebedo ka tiyo gi yore mag chike gi. Ang'a mono timo gi chap. Ang'o madhi mbele doho kae? Nikech ang'e ni isebedo kanyo ing'e gima dhi mbele iye kanyo. En ang'o matimore momiyo weche gi yware e kot ma doho ka higni kapok otieko? Nitiere ga gimoro mwaluongo ni procedure. Akia ni procedure nyalo wach na gi dholuo. Ratiro kata chike kata yore. Ratiro ng'eni gimoro ka gimoro nitiere yo mitimego. Ikawo step achiel ka, ikawo okang' mar 2, ikawo okang' mar 3. Koro gima waber ahinya kaka wan okil en waywayo okangego. Koro kaka ng'ato client osebiro iri onyisi ni ka endi to an gi tabu matin. Pesa ni to nakwale. To dini konya. Unigi suga ngisa dara kamano ni gini to nakwalo. Oking'e ni ka ng'ato mondo ibed okil maber nyaka onyisi gima notimore. Ka owuondi to ok inyal konye. Koro nyaka onyisi anyisa ni ka endi to nwadhi marach. Koro okil de ber ka gini ywayo machieg jogi ol gi wach ni mawigi wilgo. Ma in koro usiko mane ng'ani tuo, ng'ani koro ng'ani tuo, koro judge ni ok oyie kode ahinya, aneno koneno marach, we wanyise mondo owuog e kes. Gik madhi kamago eko ema ywayo ginene bura dhi mabor. To kaka chik bo wacho ni mondo okil obed katimo tije, ok gin gik maber, to gin gik ma okil timo kata kamano. Adier to ber. To Roots Party to gani kore kama ne oting'o Justina Wamae nokoni jogo momaki weche mag mibadhi onego neg-gi, onego degi, nodi oluor. Mano be nyalo konyo. Nikech death penalty to pok nowuok, pod en mana tie, en mani ok ti kode. Notiyo kode mogik higa 1987. Nego ji teno okang' mabor ahinya. Kapani onego wanyalo ber ka wachope wach nek. Nikech ing'e ni kuond ginene crimes wacho en ang'o gi dhulu. Makosa ma ji timo mang'eny. Nitiere makosa be moko ma ji timo nyalo wacho ni ng'ani onego negi. Ka ng'ato onego wadgi, kata tinde ok wawach ni embe onego negi. Ok ber kata muma wacho ni ka ng'ato ka omayi wang'i ok ber ka imbi imaye wang'. Koro ok apar ni yo maber en koro wacho ni ka wan gi gigie to waneg jogi, ka wan gi mibadhi to waneg jogi. Aparo ni gima ne giwacho ni nyaka wabede gi punishment. Okil magane paro no motintiere ngama gochonwa ka iluongo ni Walter kwa Migori. Walter oimore? Oimore ahinya jatelo. Idhi nade jaduong'? Adhi maber. Penja ne penjo min godo noa? An penjo man chalo kama. Penjna jatelo niya. Ka mheshimiwa Ruto ne wacho ni nochune mondo mi nochuno rais mondo okaw loch. To gima ne otimono nomiyo jomoko tho. Koro en jukumu mag penjna jatelo no ni to action mane monego kaw nikech ka gini ne owacho to gini omiyo jomoko notho to kendo owacho gi dhog ni en to koro ji dwa notim nang'o. Wach ni an kawuok ochando chunya kabisa kako ji ochando chunya kabisa nikech ne ji otho kuom wach ni to owacho maber ni ni ji dwaro ni mondo tim nang'o. Sawa. Okil mano wach en wach malich mowacho no nikech ing'e ni adier. Jalup jatelo to nowacho ni noko nyal yie mondo mi telo we to kata kamano nitie jogo manonegi nikech wach achiel. Gimoro ni ji nothono to wach marach ahinya, ok ber kata matin. To ing'e ni nitiere kaka ji manyo kom. En kata mana ndalono, kot nowacho dwe mar 8 higa mar 2017 ni yiero mokwongo nokotim maber. Koro aparo ni e kinde no emane koro ker Uhuru Kenyatta neneno ni ok adwa ni mondo wabed gi tabu ahinya, gini be anyalo weye kik adog e yiero. To ok ni nochune gi kawo. Gima naparo ni
jakom jalup ne nyise ni weweyo wadoga yiero mar ariyo ni mondo jopiny emo owach kaka gidwaro. To gima notimore marach kanyo en ni koro jopiny mang'eny nokodhi ogo kura. Mane tabu mane nitie. To onge kaka koro inyalo donjne ni in ema ni wacho ni koro kama ji nyaka dog mane yiero to ji nohinyore. Onge kaka inyalo donjne. Ingeni rach di ni ji notho. Tingeni samoro nyalo ber ka iketori inenori ni ka de an Ruto dinatimo na. Dinaweyo koso dinanyiso jalupta ni gini en gima wasemanyo mang'eny ok wadhi adhiya mbele. Koro paro ni seche moko be ber king'iyo kon gi koni ok ing'iyo mana konchiel kende. To dobe mana wacho ni ji mondo dog e yiero. Koro wach moro be nowuok ka endi ka poro bro kawo simu moro achiel onyo ni nitiere kanyo bro kawe Philip koro yudo to bro nyisowa. To wach moro mar wealth declaration mane kaka dho ngere wacho mwandu ma in godo seche midonje telo. Kapok wadhi kanye ndo to wadonja ni wang'iya ni ng'ato igochonwa ka e simu oimore. Idhi nade jaduong'? Ami maber, ma ochinjo suo kan tiero to kod waya. Nwane nyingi kendo kasi duoka ne volume mar TV chien. Duoka ne awinji maber, ochinjo suo ka wuok to kod waya. Kama volume mar TV chien matin mondo kwa winjre maler. Penja ne penjo min godo no. Awuoyo wach mar wealth declaration. Men wacho mwandu ma in godo seche midonje telo. Ma bibiro konyo nikech nitie joma seyo ma wacho ni kata angi wacho mokwongo onge ng'ama ng'iyo maber ni be en adier ni gima okilo wacho ni en godo ni mae en go. To bang' higa moro achiel be pod gigo medore koso mage modonjo. Be ma biro konyo nikech ne gintiere Rigathi nokoni en worth million 800. Bata Karua nokoni en worth million 150. To onge ng'ama nyalo ng'iyo ma wacho ni en adier ni ma en. Wach mar lando mwandu no wealth declaration en gima ber kabisa. Kendo biro konyo mondo wach mar mibadhi ni orum kata odog chien e pinywa ni mondo tim tije. To gima timore e pinywa ni kendo ni migawo machalo kaka EACC no kata machalo IEBC kata machalo ntiere moro miluongo ni Auditor General kata mana judiciary court mwadhiegi ok wamigi ga thuolo mondo gitim tijgi. Nikech wadwaro ni waket jok ma bro mana timo dwachwa kaka joma ondikogi. To mane tabu. Koro kwa miyo gi thuolo to ginyalo wacho ni ng'ani encho ondikonwa ka ni ne en gi mwandu maromo kama. To koro bang' higni 5 ka koro osebed telo. Mwandu ne ni nyaka beni odhi malo ahinya. Koro nyaka nyiswa ni iyude nade. Nchi kwano ne jopiny koso itiyo matek. To kitiyo matek ang'o ma nchi timo? Kech ing'eni be ok ber ka ng'ama telo kamano go ohala gi sirkal. Ok ber. Erokamano okil. Mano Profesa Migai Akech. Erokamano kuom miyowa sechegi. Erokamano. Mane kama wawego. Do koro wadhi thuolo moro ma yweyo mana matin kwaduogo kod wan gi weche manyien e chenro maro mar ang'ich welo kik idhi mabor ahinya. Ng'eni tinde nyithindo ariyo go ok wuok kaka ne giwuoyoga. To ka giwuok kamoro achiel, gin gibiro chako wuoyo kendo. An adwa wacho ni kapok watho nitiere gima an adwa nanyisi. Bihan wuok koda Bihan chung. Bihan kata ka ok inyisa gima nidwa nyisa, to an nafwenyo gi kaka nimiya jacket. Mano nyiso ni in ok in ng'ama rach Bihan. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile aliye juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen.
And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Yes, sir. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko, nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo, be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare, gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga e Ten County mondo wachop geno wa mar Kwa dhi mbele gi chenro mar ang'ich welo ni anyuola mar Tom Okwach kawuono koro iko ringre wuodgi no manyne lo iko e bur mula ma Bimbo dweche 7 mokalo. Ringre Okwach manyocha eka oyudi e bur mula no ne oiki e dala gi mene gweng' mar Bimbo Bondo e kaunti ma Siaya. Jael Lieta miyo waler mar wachni. Lit mane gin godo koro obedo kwe e chuny anyuola Tom Okwach mosebedo kalemo mondo giyud thuolo mar iko ringre wuodgi. Min Tom mane chuny otamore iko rabolo kapok noyud ringre koro omor ni oiko wuode kama owinjore. Orikona ni mondo adhi agol ywak Tom mondo odhi okuny Tom dalane mondo oik rabolo.